Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Dichengni mano matarik prario koda chiel adweno mano marabich gagana rio kod prario koda uchiel ageno ni en kare kendo wang jowi mano mar kala kelo mora e dierode kamora mora mabende inene gesani antiere kai mar mondo mi akelni weche manyien mago maga adiero dicheng weche gomo kachiel kachiel mesawa mano mara kao weche manyien ginyenga luonga Neli Achieng ndine jaloko mara Bella Achieng. Wachako gi weche go mago mabende mulo piny owacho mano mamalo. Bende wayudo kanyo ni jalub jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne okwayo jo Kenya mar mondo mi gitem gibed kod horuok e kinde ni mago mabende piny owacho manyo yorego mabende ginyalo duoko godo chien nengo mago mag modhi. Kithure Kindiki ne owacho ni chwalo kanyo modhi ka owuok e pinje mano maoko kao kinde malach kendo kata meli mago mabende ting'o modhi maket koda mago bende kao thuolo malach mar mondo mi gichopi e pacho kae. Bende ne oyango ni piny owacho mamalo dine ok okao okang' mano mar medo osuru mano mabende jogo ne modhi e pacho kae ka wuok 16 atimo mos nyaka aboro ka dine nengo mano mar modhi okoidho ka owuok kata nyaka 300. Sisi kama serikali, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa maoni, serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ndio sijui kuwe nini. Mimi nataka niseme ya kwamba tunajaribu kubalance mambo mengi sana, kwa sababu hatutaki hizo bei ama maisha ipande sana iumize wananchi mpaka wananchi wakuwe na uchungu. Lakini pia lazima tuendeleze nchi yetu, kwa sababu hao wananchi ambao tunapunguzia kodi ndio wananchi wanataka barabara ijengwe. Ni kweli si kweli? Wale wananchi tunapunguzia kodi ndio wanataka tuongezewe stima, tujengewe soko. Mumesema hii barabara ni muhimu. Hii barabara inajengwa na kodi yetu kama wa Kenya. Kwa hivyo lazima we strike a balance between the need for us to manage the cost of living, but also the need for us to fund infrastructure and other economic enablers that make our country grow. We must strike that balance. The taxes that you pay is for roads, is for electricity, is for water. Already nimesema maji iko njiani. Barabara ndio hii. Stima ingine imefika, ingine iko njiani. Hata zile barabara zimebaki, tutaenda kuzianzisha. Hii barabara inajengwa na kodi yenu. Lakini vile vile nimesema, tutahakikisha kwamba mahali tunahitajika kufanya jambo kupunguzia mwananchi mzigo, tutafanya hivyo. That is how we are going to build our country. Kwa sababu we need money to run our schools, school capitation. We need money to build roads. We need money to build electricity installations. But at the same time, we will make sure that wananchi are not affected. And where necessary, we will be making adjustments like the adjustments ambazo already tumefanya. Warango weche mago moko kama bende wedo kanyo ni moko kuom jotelo mago ma obalo kod piny owacho owuok oko kendo gichiwo seyo kaachiel kod soko wang' jatend migao ma ochung' ne migao no mano mar arita e pacho kae Kipchumba Murkomen mano mabende giwacho ni ok osebedo ka chalo kata katayo chenro mage e yono makare. Jotelo go mago ma obalo kod piny owacho go giwacho kanyo ni kar mondo mi piny owacho kaachiel kod lange oket maino e rakruok kod moko kuom midhiero mago mabende oganda jo Kenya osebedo ka ywago e pacho kae to gin gisema na bedo ka gisiayo mana tulo mago mag dhoudi. Wewe Murkomen, kwa sababu tunakuona how you are profiling our people and the people of this region, Mount Kenya region and other regions that are with us here, and the people who are not following you blindly. We want to talk to you. Na tunataka kukuambia wewe utafuta watu wengine wa kuchezea. Sisi watu hapa Mount Kenya hatutakubali mchezo wenu ambao mnafanya.
we are not going to accept the profiling and the kind of discrimination that you are trying to do. When you are asked about how you're going to deal with the cost of fuel, you cannot start blaming Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was the president of the Republic of Kenya many years ago. And at no time did we have fuel prices even going to 160. Now fuel prices are at 240, 230, and now you want to say that those prices have gone high because your president is a Kalenjin. How do you think we as Kenyans are, how foolish do you think we are as Kenyans? Munasema ati wakati ya Uhuru Kenyatta magari haikuenda kwa maandamano. Uhuru Kenyatta alikuwa anasikiza. Alipojua iko shida ya mafuta akaweka subsidies. Tena mnataka kusema Uhuru Kenyatta sababu ni Mkikuyu, Rigathi Gachagua sababu ni Mkikuyu, ndio kwa maana serikali ya Ruto inaanguka. Wewe ati Kenyatta alikuwa mkabila, ndiye wakuja kutuambia ati Kibaki alikuwa mkabila. Wewe Hassan Omar, kama unataka kujipendekeza kwa William Ruto ati kwa sababu ya vile unajua wewe ndiye ulikuwa unachukua ushahidi wa kupeleka kule Hague, unataka ufunike yale, tafadhali utafute kitu ama watu wengine wa kujifunika nao, ila si watu wetu wa Kikuyu. But Mr. Murkomen, please, you are exposing yourself as a very ignorant, a very desperate leader, somebody who has actually suspended any reasoning and any thinking. You cannot trivialize the debate about the high cost of living that will be occasioned by high prices of petroleum product to the Kikuyu community. You must be dreaming. You must be full of hatred. But then the good thing is, now we know what you and William Ruto say and plan against us when you go for closed door meetings. Kwa hivyo tunajua vile Achiel kachiel nyake kaunti mano Murang'a kocha kama bendo wedo kanyo ne jotelo e kaunti no mano Murang'a ogolo kwayo ne Inspector General mano mar obila mar mondo mi otim nonro mapiyo e wi kweth no mano mabende ne oketho mwandu kaachiel kod timo kuo e kinde go mabende ne obaga ng'anyo e gwenge go ka ikwedo weche go kata medruok mano mar nengo mag modhi e pacho kae. Giwacho ni thoth jogo mabende itudo kod tim market koda mano chal ka gima ok gin kweth mago mabende wuok e gwenge ma Murang'a kono kama bende gie sani gidwaro mar mondo mi piny owacho otim nonro mapiyo piyo kaka nyalore. Those investors employees are young men and our young women. If you look at Magunado supermarket, Magunado stores, those young men and women who are working there are from Murang'a County. But then when we destroy their properties, when we destroy their investment, what are we telling investors in Murang'a? We are telling them that it is not the right place for them to invest. So we want to use the strongest term. Kusema ya kwamba whatever happened in Murang'a is uncalled for, is barbaric, is dagare. Now we don't want a repeat of the same. Traders of Murang'a are hardworking people who work many hours, who offer employment to young people who have no jobs. And the traders of Murang'a were not responsible for the increment in fuel prices. Therefore, there was no reason at all to attack these facilities. These are private people who have also been impacted negatively by fuel increase. Also, we have seen several demonstrations in this town. We have never seen a demonstration where people damage private property. We believe those who did this are not Murang'a people. Murang'a people strongly believe in private enterprise. They believe in business. They respect business, and therefore, as a county, we shall dip into our emergency fund and support the traders who have been impacted. So far, we have 5. Those who have officially been registered as having been impacted by this. Walidhubutu, tushapewa majina yao, tushapeana na watachukuliwa hatua na serikali. Munashika vile ninasema, maandamano ya siku zijazo, toka kwa barabara, shika
Kama ni posta, wewe demonstrate amani. Biashara ya wenyewe achana nayo. Kujaribu kuguza biashara ya wenyewe, you are no longer a demonstrator, you are now a criminal. And if you are a criminal, we will deal with you with the full force of the law. Tutapigana na watu. Kwa sasa mimi nilikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi yake, but for now sina. Nimeenda hasara kubwa, sijui nitasimama aje tena, but as we speak today, governor wetu amekuja, amefika hapa. We hope venye ametuambia itakuwa, ametuambia atatuboost kidogo. Nashukuru. Parni weche gi nyalo yudo gi achiel kachiel yor tudruok marwa mano mar Facebook Kala TV Live. Ibiro bedo ka irango weche manyien mago mag diero odiechieng' achiel kachiel. Bende nyalo cholna ote kanyo mar mondo me wadhi nyime tudore. Ka warango weche mago mamoko achwali nyaka gwenge ma Busia kocha. Ka bende wayudo kanyo ni jalup governor county mano ma Busia kaachiel kod moko kuom MCAs mako ma bende wuok e county no. Okwedo monj ma bende ne omonj godo MCA mano ma Ogwel Rose kaachiel kod jaode Gerald Emusugut e gwenge mago ma Modinge kar chung' od bura mano ma Teso North e county mano ma Busia. Jotelogo kata jalup governor no wacho ni monj ma bende ne omonj godo MCA Mogwel no ok en gino mani kare, kendo kwayo josiasa mago ma bende wuok e gwenge go mago ma ochung' kaachiel kod mago ma bende tiyo e apisi kata nitiere omako lemo mopogore opogore e county no mar mondo me gitem gigo siasa mano ma bende nyalo kelo dongruok kod kwe e county no. Kwa sababu yale tumeelezewa kwa dhati na wenyewe hapa, inaleta shauku kwamba si moto ambayo ilitokezea by virtue of an accident. Ni moto ambayo imewashwa na mwanadamu, ambayo nia yake haikuwa nia nzuri. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wako salama, wako wazima, tumewapatana nao, na vile tumekuja kuwapa moyo pia tunawaelezea kwamba tuko na wao. Na pamoja na hayo, gavana wa county hii alinieleza niwape moyo hao, niwaambie kwamba atakaporudi atazungumza nao directly. Jambo hili kama ni la kisiasa, kama ni mwanasiasa amepanga na akatekeleza jambo hili, tunataka kumweleza huyo mwanasiasa that is not how we do politics. Katika ward hii, katika sub-county hii, katika sub-county hii ya Busia, sisi ni watu ambao tunafanya siasa yetu na amani. Tumezoea hivyo na tunataka hivyo. Siasa iwe ni ya amani, wakati uchaguzi utakapoisha kila mmoja awe mzima na salama pamoja na familia yake. We want politics of peace. We want politics ambayo kila mmoja anajieleza. Manake wenye kutoa kura, wenye kuchagua viongozi ni wananchi hawa. Na wakiona vitendo kama hivi vinafanywa na wanasiasa, that is how we will judge you. And we must judge you. Because if these people were not lucky enough to smell the smoke, tuseme wangekuwa usingizini, saa hizi tungekuwa nazungumza mambo ya maafa. And we are very happy that they are alive and well. I want to appeal to everybody. Do not fear to say the truth. Kama unajua ukweli ulivyo, tusiogope kusema ukweli. If you have suspicion, say it. And we are saying here that we are suspecting politics. And if that is the case, let DCI investigate, let us get people arrested. Kwa rafiki wangu hapa hivi na bibi yake Mheshimiwa Rosa Moit kwa hii janga. Tu, nataka kuomba serikali, the security apparatus, wafanye bidii sana, watuambie kiini chenye imefanyika hapa hivi. Achiel kachiel nyaka county mano ma Migori kocha kama wedo kanyo ni jopure kar chung' od bura mano marongo ne obedo kod mora bang' ka bende ne giyudo puonj e yore go mago ma bende ginyalo puro godo kahawa. Igeno ni puonj maket koda ma biro bedo ka ting'o ngima gi malo kaachiel kod ting'o yore go mago mag pur moloyo to mano mar kahawa malo e county mano ma Migori kono e gwenge mago marongo. Jopur go ne okoni tiegruok mano ma bende ne giyudo no ne oyaw itgi kendo ne gikwayo jopur wetegi mar mondo mi gitema giyudo puonj maket koda mano kendo moloyo to gidonje riwruoge mago mopogore opogore machiwo puonj ka otenre kod weche go mago mag pur mar mondo mi giber chenro gi mag pur.
Jopur mopogore opogore alwora ma kar chung'od bura mar Rongo koro to bro bedo koda kamorie maliche mokalo bang' bad migepe mopogore opogore motenore koda ka wechego mag pur mano ka moting'o FAO kaachiel kod Tunza program ne wuok ayanga kendo puonjogi yorego mag pidho kahawa gino ma bende biro konyogi e bero nweng'o margi. E kinde ma kamago jopur ma kamago noyango ne giyudo puonj mong'ith gino ma bende biro konyogi e bero nweng'o maka kod kacha. Bende jopur gi otiyo koda ka thuolo makamano mar kwayo jowetegi mondo koro to nyal donjo e pur mano ma kahawa gino ma bende giyango ni ka giriwore koda ka jopur makamago gibiro bero nweng'o margi maliche mokalo. Bende rawere machielo bende ne okodong' chien mar jiwo jowetegi mondo miyo nyal donjo e chenrogo mag pur nimar mwandu mathoth yudore e lowo mano magiketo e chenro mag pur. Ayudo ka en puonjruok maber mar kahawa kendo wan kaka mine madongo gi lony mamalo kendo ayudo kakara anyalo tegno sama koro antieni anyalo tegno nikech weche mopidha ka ayudo ka ok onego acham alote mag kete mbolea moko magalagala. Onyisa kata kaka anyalo loso mbolecha ma chiem ma nindi. Wayudo ka gini ber jowadwa. Wagombo ni mondo wabwang'e mang'eny about kahawa ni kaluwore gi puonj maber mitimruok nane mimiyowa mondo wan bende wakonyrego e higni mabiro opuonjwa okonywa kata mana ngimawa mambele. Wayud kaka wandikore tije ma koro wakwayo jok mani oko kanyo mondo donje riwruokni mondo ng'e more about pur ber. Yie wabiro ni kawuono en about coffee. Koro warwako ji duto ni mondo miyo we loita oko kanyo gibi mondo mi giriwre kodwa e pur. Ahinya to vijende kaka wan. Weuru nindo e itu. Wayudo puonjruok kokal ni kare inyalo bedo ni timo tiji mar apiko kata tiji mamoko mag dukni oko kanyo to moloyo to nyaka ring michaki duogo mane weche mag puodho. Benson Opiyo mowuok e migawo mar FAO koro to medo yango ni chenro margi mar puonjo oganda yorego mag pidho kahawa ne en mano mabende geto oganda duto te mano ka moting'o de kaachiel kod mine matindo nyaka rawere e chenro mabende biro konyogi e bero nweng'o margi. From the chickens we're going to use the compost from chicken waste to produce coffee. So it's a very, very good project. We are very, very happy for Migori County and Rongo Sub-County for bringing such a good program in Rongo. Thank you. In Nyawadogwe here, we are targeting 35 farmers, mainly women and teenage mothers. Wach mabende omedi tilo koda ka lebo dondi mabende obedo yango ni chenro mar puonjo oganda ni eki en mano mabende koro to gisepuonjo jopur maromo 35 ka gin koda ka chenro mar yawo badgi kendo puonjo oganda mathoth pur mago mag kahawa mondo mi okonye bero nweng'o e pacho ka eki mangima. Gimomiyo wakelo project ni en ni wadwa ni mondo gweng'o lokre, gweng'o yud yuto maber. Iyudo ka jomondik ka matiyo e kahawa farms e puothe mag kahawa gin joma sani koro ndiki ma ginyalo yudo gimoro makoaka to at least onyalo donjo gi gimoro e ode. Koro gimomiyo nwakelo purni sie kwa ng'iyo gweng'ni wayudo ka yudhe nitie, wayudo ka joma mine nitie, to nyaka joma rong'onde be okowe chien, gimbe nitiere kama gidonje e project ka gikonyo to gimbe giyudo kaka gikonyore. Kala TV kowuok e kar chung'od bura mar Rongo County ma Migori, nyinga Gor Collins. Kapod wagoyo manatach e kaunti mano ma Migori kanyo wayudo kanyo ni jodak mago ma Isbania e kaunti ma Migori ng'ur ni piny owacho sani to koro keto kanyono mabende iwite taka machiegni kod kuonde mago mabende gidakie. Jodak go wacho ni taka duto te mago mabende ichoko e gwenge mopogore opogore kaunti ma Migori kono iwito mana machiegni kod utegi ka ok orang arita mano makare mar alwora ma kanyono magidakie. Giwacho ni giyudo midhiero kanyo ma oting'o kaka iro kudni kaachiel kod mago mamoko osebedo ka sando gi kotenre kod taka ma iwito machiegni kod kuonde magidakie no. Na shida moja ambao tuko hapa ni kwamba hapa upande huu wa juu unapotoka hapa kuna dustbin ambayo hii inakuwa kero, ndio inatuletea shida sana hapa. Hii dustbin ambayo iko hapa inaleta mainzi kwa manyumba na wakazi wote wako hapa. Nashangaa sana. Tunateseka na maji ya mto. Vitutu vimeingia ndani kwa sababu ya takataka ile inatoka huko Mwisbo. Tunaomba wachumbi wetu wote, Matiasi, tunakuomba kama wamama, utusaidie
hii takataka itoke hapa. Hata juzi niliungua kipindupindu nikakimbizwa hospitali. Viongozi ambao wamesimamia eneo hili, je, wanaona swala kama hili? Na kulingana na sheria za mji tunajua takataka zinastahili kuwa mbali na makazi ya wananchi. Kwa hivyo hili jambo limekuwa tetezi kubwa, limekuwa kero kubwa, na tumejaribu tafuta jinsi ambavyo viongozi watatusaidia ili takataka hii itolewe mahali hapa. Put some money as a government to ensure that we make it, we return it back to where it was, if not to improve it further, and not only Isbania but other areas like Rutiangi, Rongo and Rapo. Familia mano mar japuonjre mano mabende ne somo e kar tiegruok mano ma Sigalagala. Japuonjre mano mabende opisas mago bila no chielo kod magina chieng' wuok tich e kinde mago mabende ne obag ng'anyo ka ikwedo nengo mano malo mag modi. Sani to koro dwaro ratiro mano mar wuodgino. Familia mar wuoi mabende ne ochiel kod magina ma jahiga 22 no. Sani to koro nitiere kod lit mano mathoth ka bende gikwayo piny owacho mano mar mondo mi otem omigi ratichgi. Kano loso kod jofwamb weche min nyathi mabende osenindono ne oseyo bila kuom ne jotiyo kod teko mano mathoth e kindego mago mabende girakore kod jong'anyo. Ne giloso kama. Alize angesaidia mamangu, sasa hivi wanaomboleza hata wao. Mtoto wangu waliniitia kama niko hapa, wakaniambia mtoto ako mochari. Nikaenda mochari, nikashuhudia, nikaona mtoto. Nikashangaa mtoto wangu wamemfanyaje, wakasema wamempika marisasi 3. Mtoto nikaangalia wameshashona, hatuwezi jua wamemtwanga marisasi. Na huyo mtoto ndio ilikuwa tegemeo langu, huyo mtoto ndio nilikuwa nafikiria atanitoa kwa malandi, atanitoa kwa shida. What I urge to the government, I pour human rights to fight for my brother and look for justice, because that was my only brother who could help my mother's kill. So I want justice. Na cha kushangaza, kijana alipigwa risasi na within 30 minutes alikuwa ameshashonwa kichwa. Tulifika hapa watu wa kwanza, sisi tulifikiria jinsi vile tuliona picha katika mtandao ndio tutampata kama kwa hivyo, lakini sisi tulipatwa ameshonwa tayari. Within 30 minutes ameshashonwa tayari. Kijana ako sawa. Hata ukimwangalia, hata saizi ukienda mochari umwangalia, hautajua ni mtu aligongwa risasi. Obila eboma mano makisi odino ne miyo moro mano mabende osebed ka imanyo kuom thuolo mano mar dweche 6 duto te ka itude kod ketho mano mar nego jal moro mabende ne riembo apiko e gwenge mago ma Kisii kono. Achiche Judith Kemunto ne ondhi e gwenge go mago Namanga kane otemo mar mondo mi odonje e piny Tanzania. Obila ne ondhi ma odwoke achiel kachiel nyaka kaunti no mano ma Kisii kendo dino ne e od ang'ech. Yeah. Judith Kerubo Nyamongo and others happened to murder a boda rider by the name Peter Motari. Since then, she has been escaping police dragnet until on Friday when she was arrested as she was trying to cross Namanga border to Tanzania. Apparently, we had placed a stop order with the Immigration Department, and immediately she was trying to cross over. She was stopped and handed over to our counterparts Namanga, and we were informed immediately, and we went to collect her. Today, we have been able to arraign her in court, seeking custodial orders, and we have been granted 10 days custodial orders so that we can complete investigations before she can be charged. Already there are 2 suspects before court, and the other 3 remaining. For the 3 who are remaining, we are closing up on them, and in due course we shall also be able to arrest them so that they are all charged with the offense of murder.
Wadhi nyime janeno mar Kala TV kama bende wayudo kanyo ni familia mano mar nyathi moro mabende ne oyang nyinge kaka Wine Joel Otieno mabende pi ne oywero kendo wito ngimane e aora mano ma Nairobi River e kinde mabende ne otugo kod jowetene kendo ne okier ma odonjo e aora no. Santo koro dwaro mar mondo mi piny owacho okony gi manyo ringre mano mar nyathi gino. Nyithindo go ne tugo kanyo no mabende nitiere machiegni kod aora no kendo temo mar mondo mi jodak kaachiel kod jogo abal mago mabende ne ochiwore pok onyago lemo gi sani. Familia no wacho ni gisebedo ka girito mar mondo mi giyud ringre no to nyaka sani pok giyudo ringre nyathi gino. Wadhi nyime kendo warango weche mago mamoko kama wayudo kanyo ni jodak e gwenge ma Lugulu e kar chung' bura mano ma Webuye West e kaunti no ma Bungoma odak kod luoro ni dipo ka gibigi gamo tuoche mago makoch kaluwore kod pi molil mano mar taka mabende osiko pong'o kuondego kata alwora mabende gidakie. Pitaka pod Pitaka kaachiel kod oko mano maduong' mango mabende wuok e sikul nyiri mano ma Lugulu Girls giwacho ni osebedo ka kere kuondego mago mabende gidake katemo margi mar mondo mi gilosi kod telo mano ma sikulno ok osenyago lemo nyaka gie sani. Sewer line inakuja paka kwa njia, inaharibu njia vile mmeona. Imekuja imeaffect kama mimi investor nimejenga manyumba B&B za watu kulala na watu kuishi, watu waishi kwa sababu ya harufu na mosquito na panya, na tena vile njia imeathirika, watu wanapita hapa, wanyama wanapita, kuku zinapita, zinaathirika kwa sababu zinatumia hiyo maji chafu. Kanyesha hivyo na wachilia maji inatoka na maji inatoka hapo ni ile nyeusi plaka kabisa na nimepepa uchafu. Tumejaribu kulalamika, hata wakifungulia saa zingine hapa nyumbani hatuwezi So hiyo harufu ikitoka kwa hivi inakuja inatuaffect hiyo maji chafu, then tumepanda mimea zetu huku hivi pia like tunajikuta tuko affected, then pia tuko na watoto wadogo so like wanachezea kwa hiyo maji wanapatana na hiyo typhoid, so inatugharimu sana, tuna spend a lot. We as the neighbors have been affected especially by the waste waste sewage that has contaminated our farms and our water. Personally, I have a borehole which I dug some years ago, and soon after, when they started using their sewage, water seeps in, and the water was declared unfit for animal or human consumption. Janeno mar Kala TV yena mondo mi amake gi kanyo kata kamano tudri koda komolo kanyo sapara biro kelo ni weche gi kaachiel kod mamoko e yono machuok. Nyinga Nelly Achieng' ndine jaloko mara Bella Achieng'.